Color TV. Color TV, machiegni pacho, ma e odwa. Oyawre nyakoro mga jwangu kinyiniri market kod mande no kinyi ma chieng tarik 26 dweno ero mara dik igaganario kod preko dako skalo kanya parko dik bang sa parko dario okinyiniri market kod mande watimo mos ngech mago mok nyalgeng wachako chenro ni rima SULWE ni mokinyi moleo matin nyakoro mga jwang kata kamano wantie kamul mwanyisi mago mendo timre pacho ka indika nyakla koda gwenge gweko maoko wachako koda wechuge kumanyien mabendo timre pacho ka indi kama lipot koro yango ni jatend migao mochung' ne weche geko mag modhi e pacho kaendi migosi James Opio Wandayi to koro wuok oko gi sani kendo singo ni weche geko mag modhi mabende landore pacho kaeni ni osebedo kanok malich mokalo gin mago mabende gina weche kabende koro golo siem ne jo ohala geko mabende wachore ni saindo koro chako pando modhi maket kod mago ka migosi Wandayi koro lero ni gi modhi nitie pacho kaendi moromo wacho ni okang' mar chik koro biro kawo ne oganda gweko mabende osebedo ka pando modhi maket kod mago machiegni iluonga ni Jasasa Doyo antie kod nyawadwa Brenda Genyo wadhi nyime. What is critical is that Kenyans must rest assured that they will continue to enjoy uninterrupted supply of petroleum products. The only warning, as I conclude, again, I have to direct to unscrupulous business persons. You know, there's this tendency of people taking advantage of a crisis to try to cash on a crisis. The government of Kenya will not allow you to do that. If you are thinking that you can use this crisis to first and foremost create some artificial shortage of petroleum products with a view to maximizing profits, then you are mistaken, regardless of who you are in the supply chain. We have got adequate systems and mechanisms in place to allow us, enable us as a government to deal with every situation. At the same time, I must also discourage Kenyans not to engage in any mode of panic buying. It's unnecessary because, as I've said, we have got enough stocks in the country. And the government of Kenya's primary responsibility is to ensure that we have got enough stocks now, tomorrow, and into the future. Jalupa jatenda piny owacho ngire Kithure Kindiki kachiel koraka jatend kweth mathoth od bura mamalo migosi Kimani Ichung'wa koro to wuok oko tung' musuo kendo medo seyo malich mokalo mano mane en jalup ker pacho kae migosi Rigathi Gachagua magiwacho ni e kinde mabende ne en e telo ne okelo achiedh nade modhuro ne piny owacho kane gilose gwengo mag masawa mar piny Kenya jotelo go koro to yango ni piny owacho mar Kenya Kwanza osetiyo maber ne oganda jopiny kendo osekelo dongruok mopogore opogore ka gin koraka adiera makende ni idhi piny dhi medo yiero gi kendo e higa mar 2027. Wewe umekuwa naibu wa rais sasa kwa muda mfupi kuliko yule alikuwa hapo mbele. Hatujakuona ukitukana kiongozi mwingine yeyote. Yule alikuwa hapo awali alikuwa anatutukana sisi viongozi kutoka asubuhi mpaka jioni na vitisho na kutuuzia uoga. And I want to tell him because naongea sasa nikiwa nyumbani. Sisi wakati walikuwa naua unatia wasichana kama hawa mimba. Mimi naelimisha wasichana, wewe ukiwatia mimba alafu unawaua. Shetani ashindwe asishindwe. Shetani ashindwe asishindwe. Kuna sasa mimi nataka niambie Gachagua mchana hadharani. Wewe umeua wasichana, umetia mimba.
sababu unaogopa bibi yako, unaenda unaambia msichana atoe mimba, mwenye alikataa mkaua. Wa pili 2023 mkafanya forced abortion akakufa. Your day is coming my friend. Siku yako inafika. Hauwezi huwa watoto wa Kenya bure. Wewe umetukanwa, na sasa ukiona mtu anajaa hasira, kila mahali anaenda, one time, Kasongo, sijui nini, sijui Kimani Ichung'wah amefanya nini, wachana na mimi wewe. Tofauti yetu na wenzetu ambao wanazunguka wakitumia vijana ni kwamba sisi tunajaribu kupunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi, vijana ambao hawana matumaini, ndio Kenya yetu iwe ni nchi ya kuendelea. And I want to say without any fear of contradiction that the time for politicians who have seen young people not as a resource, but they have seen young people as goons, as hecklers, as bloggers, and as voting machines. The time is up for those kind of politicians. Nimesema ya kwamba muda wa wale watu ya siasa ambao wanaona vijana wetu kama watu ya kupigana vita, kama watu wa kuhongwa kufanya siasa ya makelele, kama watu wa kuenda kufanya blogging, na kama watu wa kuwapigia kura, wakati wa hao wanasiasa umepita. Going forward, ile mashindano itakuwa Kenya ni nani ako na maono tofauti na bora kuliko ule mwingine. Nyogoro mugi jatend piny owacho mapacho kaendi migosi William Samoei Ruto gikone to koro nyoro ne oyawo ayanga romono ero mar joket mwandu e pacho kaendi mabende ne obagi e bodi Nairobi. En romono ero mabende noyo kanyakla ng'awa ka ng'awa mapacho kaendi jodito e weche giko mag ohala kanyakla koda joket mwandu kabende romo maket kod maen hotelie kanyaka kata no yuore bende kod jatend migao mochung'ne weche mag ohala e pacho kaendi mano migosi Lee Kinyanjui. E kinde twak mare kod jopiny jotelo eko ne oyango ni piny Kenya oseketo lwasi no ero mopuch maberie mokalo ma biro neno ni weche eko mag ohala dhi nyime yo makare. Gikwayo pinje mopogore opogore ni koyie to nyal neno ni gibiro gitimo ohala kod piny Kenya. Kawuono ne wabiro mondo wawinj duond jopiny chik ma watemo mondo wakadhi manyiso kanuni kaka jopiny onego bed ni timo kapok okadh chik moro amora kata kapok sirikal moro amora man malo kata sirikal mar kaunti otimo gimoro. Chik no en chik ma pok wakadhe. It's not by default that the Kenyan people is central to the development of our country and to the investment climate that we have as our country. It's because we have consistently invested as a nation in our human capital. 30% of our budget every year goes to education, training, at all levels. We've just increased in the last 3 years our education budget by $1.5 billion in the last 3 years. We've hired 100,000 teachers more into our classrooms, expanded learning spaces by 23,000 classrooms, and developed a new funding model to make sure that our colleges and universities have adequate resources to sharpen our human capital. And from a policy point, I want to assure you that the jewel of our investment, the Kenyan human capital, will continue to receive the Kenya government's attention and resources for us to make sure that we don't lose that competitive edge that comes with investing in our human capital. We're also improving energy competitiveness through ongoing tariff reforms and expanded power generation, ensuring more predictable and cost-effective electricity for energy-intensive industries. I really want to thank them for the journey that we've walked together.
Your Excellency, I take this opportunity to welcome all our delegates here in Kenya and also to the Kenya International Investment Conference, this being the fourth one since we started holding these investment conferences. We are delighted to welcome our delegates and participants to the great city of Nairobi. For those visiting for the first time, enjoy our cool weather and take time to explore the many attractions that define Nairobi. This is probably the closest we get to winter, so around the year you can have your stay in Nairobi like this, so really we welcome you. Situated on the equator, Kenya enjoys temperate weather all the year round, making it suitable for agribusiness, green energy. Komiti od bura mamalo ma ochung'ne ratiro kachiel koda ka chike kod nolimo kaunti ma Kisumu odiechieng' manyoro ka otelnegi koda ka jaod bura mar Rieda Migosi Otiende Amollo. Komiti no koro to yango ni oganda jopiny ni koda ka ratiro mar neno ni ong'eyo malong'o kendo ogolo pachgi ka otenore koda ka moko kuom parogo mag chike ma bonde koro to ichwalo e nyim od bura mamalo. Kawuono ne wabiro mondo wawinj duond jopiny chik ma watemo mondo wakadhi manyiso kanuni kaka jopiny onego bed ni timo kapok okadh chik moro amora kata kapok sirikal moro amora man malo kata sirikal mar kaunti otimo gimoro. Chik no en chik ma pok wakadhe to en chik ma nwandiko an wuon kaka Otiende Amollo gi Honorable Samuel Chepkomba wandike mondo okonywa e wach mar pend chik mawacho ni duond jopiny nyaka winji. Koro sani ne wadhi e kor piny, wadhi Nakuru, Kericho, Nyamira, Kisii, Kisumu, Vihiga, kamano kwa kaw maoni mag jopiny. Koro kawuono wasekaw maoni mag jopiny gi Kisumu ka, kendo jo Kisumu miyowa maoni mapek kendo mabeyo kabisa mwadhi bet piny mondo wachambwa mondo wang'i kaka wabro loso chik no mondo wuog maber. Jokoromogi jatend migawo mochung'ne weche mag nyithindo e pacho ka indi mano Mikaya Hana Wendot kanyakla koda jagoro mare mano Mikaya Geng'o gikone skoro nochako chenro mabiro neno ni nyithindo mabende wuok e kuonde ka twech mopogore opogore kata remand centers mabende sani koro gintie gin mago mabende koro ratich gi oriti. Owacho ni nyithindo go eko mabende nitie kod ketho motwe kuom thuolo mok tin ne dweche 6 gin mago mowinjore ong'ingi magi e kuonde twech go eko magintie onene gido chiemo maber kama gininde nitie kendo ngimagi mar weche go eko mag thieth bende orange yo makare. Mikaya Hana Wendot kanyakla koda jagoro mare oyango ni ma en chenro ma koketi e tim to nyalo biro neno ni ngima nyithindo go eko oriti kendo bang' ka gisetieko e twech mabende gidhigo nyime go eko to gibiro gibedo jo Kenya go eko manyalo biro ting'o malo chumi mar piny. A lot of challenges which are here, which are going to be addressed from the policy level. Like for example, these children, they are brought here and they are not able to go to school. And so their cases delay. They are supposed to be here for a maximum of 6 months, but we are told there are those who have been here even for over 2 years. Some are not even from Kenya. Some are from the neighboring countries, from Uganda. And their cases have been terminated or they have been concluded. And apparently they need to be taken back to their country. And we require money to be able to take them back. And that is one of the asks that we have gotten from this school. The other ask that we have gotten is that these children are not supposed to be taken they are not supposed to be uncuffed. So they are supposed to be taken to court when they are not uncuffed. Therefore, we need a vehicle so that it is easier for the officers who are here to escort them to court. They are also understaffed. These are children like all the other children. They need to be taken care of. Like while they're in the dormitory, there needs to be somebody to stay right there. So one of the issues that has come out very clearly is that we need to look at the staffing. Institution ma old. Kendo members of parliament omiyowa support ni mondo wadhi mbele kaka nyocha wasekwayogi e budget giseyie ni gidhi ng'iyo mbele kacha mondo gimiwa pesa mondo walosgo infrastructure mar institutions gi.
Jodak e kaunti no mabusia koro to ywak kendo kwano lal mathoth mano bang' ka koth mapek achiel koda ka oula ne omomogi. Koth makamano ne oweyo ka oketho udi kendo omuko moko kuom utego ka achiel koda ka lal mar mwandu, kama bende nyaka gie sani oganda go koro to jot mana kamoro ka giywak malich mokalo ne tend kaunti no mabusia ka achiel koda ka piny owacho mamalo mar mondo miyo neno wuok oko kendo chiwo negi konyruok mowinjore. Mkaji wa hapa jana mvua ilinyesha na ikabeba kila kitu kwa nyumba, na niko na duka yote ililoa, kila kitu ilienda. Sasa nimebaki hivyo. Nilikuwa na mjukuu yangu mmoja ambapo tulikuwa naye hapo kwa nyumba. Sasa harakati ya nilikuwa nimeishiwa nguvu, nilikuwa sijielewi. Sasa kuna bodaboda wawili hapo walikuja wakanitoa nje. Hata mwingine ameumia, ndio huyu. Pia alinivuta nje, juu mimi sikuwa najielewa. Sikujua kwamba ya mabati imetoka juu yote, kuanzia sitting room mpaka kwa duka huko. Duka imeloa, kila kitu imeloa. Ukiangalia hapa nyuma vitu ilibomoka. Kuna mvua ilikuja jana ya upepo sana, upepo mwingi sana. Watu wameathirika hapa, wafanya biashara wengi. Sisi hapa, mimi kama boda nilikuwa nimejikinga tu hapa, lakini nimenusurika kifo kidogo nikufe. Unavyoniona kichwa hii imepasuka, nimetoka scanning, imeshona uzi kadhaa hapa. Naomba serikali iangalie kwa mahitaji kama mama hao wenye wako na biashara ziko na loan, waangalie maslahi yao, waone vile watawasaidia. Ilikuwa mvua kubwa na upepo mingi. Ngao si mimi sikukuwa, lakini nilikuja nikapata kama nyumba zangu ile zote zimesombwa, mabati yamerushwa juu. Sasa nikawa kwa na mvua ilikuja saa 11. Ilianza na upepo. Ikakuja mingi, ikaanza kung'oa mabati, hadi ikaanza kumwagika ndani. Na tulikuwa na watoto, vitu vililoa. Hatukuweza kusaidika, hata kulala ni shida, malazi ililoa, vitu zote za nyumba. Kwa nyumba na nikaweza kutoa nikaweka kwa jirani. Ni miezi 5 na niko na wawili, miaka 4 na miaka 2. Tulihangaika kutafuta mahali pa kulala usiku, ndio tukapata penye tumeweza kuweka hata kichwa. Kulala na watoto nje kwa baridi ilikuwa ngumu. Jokor mugi kopogore kod mago mabende timre kaunti no Mabusia wago ngwech nyake kaunti ma Migori, kama report koro yango ni jopiny e kaunti no ero ma Migori osebedo kakale achiedh nade andaki kod midhiero makoni kod kocha, ka bende achiel kuom jopiny e gweng' makono mano Migosi Churchill Odhiambo saento koro golo ywak malich mokalo ne piny owacho ni koyie to manye kaka inyalo jiw wechego eko mag arita kwe kaunti neno ero, ka bende owacho ni yande obedo kod monj no ero mabende notim kod jomaundu, monj mabende nowe ka ode ne owang' oruombre piny. Kata kamano owacho ni bedo mabor ni gin tie mabor kod tesendo bila nomiyo ok oyudo kony mapiyo, ka bende sani koro golo kwayo ne piny owacho ni oneni ogero tesendo bila machiegni kod japiny. E kinde giko mabende owacho ni tesendo bila mabende nyalo bedo ni nitie machiegni kodgi nitie kilomita mabor e gweng' moro ni Arombe mabende nitie ogotong' koda piny ero mar Kenya kod Tanzania. Owacho ni bor mar piny maket kod ma osemiyo thoth oganda gwenge makono kata kowe en ok nyalo yudo ratiro kotende koda wechego eko mag arita kanyakla koda monj mimonjogo oganda kinelo duto e gwenge gweko ma Migori. We've lost at least 500 million on the ground. That is on crops, fruits, various fruits, farms like bean farm, sorghum farm, finger millet, simsim, and pumpkin as well as watermelon fields were destroyed. What I can remember very well is that
193 bags of maize were burnt in the store and all looted by the same people because they first of all broke into the houses, looted the items before they set whatever they considered useless on fire. I call upon the government to consider this area a very delicate area given the organization of this group. A police station is very necessary in this locality, or a patrol base, at least to curb out these incidents. Ka wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay to en jodak mano makar chung'o bura makasipule kaunti ma Homa Bay ne jowuok oko kendo bago ng'anyo mar tipo ng'anyo mabende koro to gikwedo godo jotelo makono ma gidwaro mondo mi olosnegi apinyni makono ma giwacho ni gisani koro to kethore. Oganda go kane loso koro ka ute fwambo koro to yango ni apinyni makono omukore kendo osebedo kamiyo gi midhiero malich mokalo kendo rocho chenro gi mag wuothe kaachiel koda ka ohala. Mimi ni mtu wa boda boda. Natumia hii barabara kila siku, nateseka vibaya. Hata siwezi lipa pikipiki vizuri, pikipiki pia ni ya loan, inaribika kwa hii njia kila siku. Watoto wetu pia wanasoma huku ng'ambo, wanarudi huku kila siku. Wanateseka juu ya matope na maji. Anaingia shule akiwa mchafu. Hata mwalimu anaambia yeye rudi nyumbani ujivae vizuri ndio rudi juu ya matope. Tunaomba Boyd Were utusaidie kwa hii njia. Mr. President alikuja jana. Munaambia tu watu njia ya nje Karabok, Sikri, Leader Road, lakini hii njia pia mkumbuke hii barabara ni mbaya kabisa. Mr. President, utujali. And in this place, this road we are complaining about is from a center called Bongo to Gamba. And we are seriously in problems. Yes. The government, we are requesting you, seriously, may you assist us. Yes. Can you construct this road? Because we are also just Kenyan citizens and we are paying taxes. So voting. In a special way, we are also voting. We have the votes, your votes. So please, may you help us construct this road so that we can have ease as the Kenyan citizens. Yeah. We really have challenges with the students, the learners going to school. We have the I-learners, they are very young. And if they are walking around going to school, they really feel it very difficult because there is water on along the road and they play in the waters, their lives are at risk. So we are requesting that the learners may be helped. If the road is made, then things will go well. The expectant mothers, they can't reach the hospitals. Yes. So we are requesting that in a special way, if the road is made, then things will be okay and they will reach the health facilities in a proper time. We also have, in case we have funerals, it is very difficult. The people carry the coffins on their heads because the vehicles, the hearse cannot reach the homes. So we are requesting that you assist us so that in the current days, things are digital. We are in a dilemma state because everything is not working good for us. Yes. We are pleading with the government under the presidency, our Honorable William Samoei Ruto. Yes. Please make it quickly. Let everything be quickly so that we may get good access to this road. It is not somehow good, and whenever it rains, people will fail to reach. Even teachers. 10 of the teachers of the teaching staffs are coming from this side. So we can't access this road more easily. Road to school has become impassable. So this one has created disturbances in us. We have really complained, and today you have got we are pleased that you have come to see for yourselves that it is really impossible. Nyokoro mogi kindego ekuma bende pingi makoro ne dhialo richieng tuo no ero mar kahera e pacho kaendi oseyangore ne kuom kwanata malo 40 e pacho kaendi mangima thogego eko mikelo kod tuo no ero mar kahera gin mago mabende koro osedong' chien kata kamano yangi ni counties mopogore opogore kamoting'o Kisumu, Busia, Kakamega, Homa Bay, Siaya kanyakla koda Migori gin mago mabende tuo ni eri dhi nyime kod landore kanyakla koda bombe mapacho kaendi kamoting'o Nairobi, Mombasa kin mamoko mathoth. Jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e pacho kaendi migosi Edin Kenan Duale saento koro kwayo joganda jo Kenya ni gibed mangech e kinde makoro giwinjo ka gin kod onda gweko mosiko ka bende koro gichiwo kwayo ni jopiny obed osiepe osiptende mopogore opogore mondo mi opimgi kotenore koda tuo ni eri mano mar kahera. Brenda Genyo nigi lero.
Kata ka obedo ni piny Kenya osegoyo kenge mopogore opogore eneno ni gitieko tuono mar nyaera mong'ere kaka TB, oganda ma pacho kae pod ikwayo mondo mi oyie obed motang' kendo oritre ne gamo tuono. Kane oloso e kinde romo manobagi e mbalariany ma Nairobi maringo odiochieng' tuono mar TB e piny mangima, jatend migawo mar thieth Migosi Aden Duale oyango ni piny owacho osetiyo matek e tieko tuono mar TB e pacho ka. Duale oyango ni piny owacho oseduono kwan mag jogo magamo tuono gi 45% ka jogo mawito ngimagi kokalo kuom tuono mar TB bende osedok chien gi 85%. And I want to ask the leadership of Nairobi County. They must take the health sector very seriously. I don't know why. I've never seen the CEC for Nairobi County in any of the health functions done in Nairobi. Neither the deputy governor or the governor. And I want to say it here, Nairobi is one of the leading counties in TB closes. Nairobi, Mombasa, Meru, Tharaka Nithi, Migori, Kakamega, Kisumu, Kiambu, Homa Bay. These are the counties that we have mapped out with the partners. Jatelo no bende okwayo jopiny mondo mi oyie obed motang' e kinde duto mar none gi geng'o ne gamo tuono mar TB. Communities are at the center of this response. Community health promoters, civil society, our faith leaders and TB survivors are essential in finding missing cases, reducing stigma, and supporting treatment adherence. So together we must all confront stigma directly. No one should delay seeking care due to fear or discrimination. TB is curable and services are available across the country. And with our partners, including the US government framework cooperation we have signed, and many, many other partners. Migosi Aden Duale okwayo kaunti no ma Nairobi mabende owacho ni okosebedo katimo maber enoni gi geng'o ne tuono mar TB mondo mi oneni owuok oko kendo timo duto manyalore mar neno ni giduoko chien kwan mag jogo magamo TB. But a national development imperative. It's about protecting households from expensive cost, sustaining a productive workforce, and advancing universal health. But I want to reaffirm the full commitment of the ministry and the government. Weche gone osir koda jokanyo e sekta mar thieth ma oyuoro e romo makamano kama oting'o laktar Neema ma oyango ni TB en achiel kuom tuoche ma osebedo kaka ngima oganda mathoth e piny mangima. Bende oyango ni e higa mar 2024 kwan ji maromo milion 10.8 ne nigi tuono mar TB ka milion 1.2 ne gin nyithindo. Bende ji maromo milion 1.2 ne jowito ngimagi mana kokalo e tuono mar TB. Tuberculosis is one of the world's deadliest infectious diseases, yet it is both preventable and curable. In 2024, TB was the leading cause of morbidity and mortality due to a single infectious agent, with approximately 10.8 million people developing TB, including 1.2 million children and adolescents, and nearly 1.2 million lives were lost. Every 83 seconds, a life is lost to TB in the African region. Nekala TV and Brenda Agenyo. Kawadhi weche mamoko eni jotend migepe kendo jatend migawo mochung' ne weche go mag tudruok e pinje maoko Migosi Musalia Mudavadi sani koro to wuok oko mar lombo pinje go maoko mondo mi oyoti kanyakla kendo timo ohala koda ka piny Kenya. Kane oloso odiochieng'no manyoro jatelo no koro to yango ni piny Kenya sani koro to oseikore mar neno ni gitiyo kanyakla kendo gibero uchumi ma pacho kaeri kanyakla koda ka pinje go eko maoko. In line with the theme of the conference, unlocking investment opportunities to drive Kenya's transformation, our missions across the globe continue to showcase Kenya's attractiveness as the preferred investment destination. We invite investors and business community
to engage our missions abroad to access timely and comprehensive investment information. And Your Excellency, we are riding on this conference. We have a follow-up event of you addressing and interacting. Excellency, we are gathered at a particularly profound moment in global affairs when the Middle East crisis continues to adversely impact global and regional economic outlook as logistics disruptions and expected global oil shortages become a reality. This calls for proactive strategies such as today's conference, as well as accelerated intra-Africa partnership, including African Continental Free Trade Area, so as to ease stress from external and domestic shocks. In this regard, as a member of the East African Community and standing among the first countries to ratify the African Continental Free Trade Agreement in May 2018, Kenya continues to champion deeper regional economic and investment cooperation. Jokoro Mugideko osekalo kanyo 43 bang' saa 12 okinyi maket kod maendi gi kanyo be wachopogo e wechego manyien mabende ne wakelo Niko Gwen maket kod maendi. Wakawo yo machuok ka waduogo to wami nono goeko mag oboke. Iluonga ni Sadoyo kanyakla koda kachiel koda ka an Brenda Agenyo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore? Obed chiemo manyasani kata manyachon machalo aliya, aluru, obambo to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa.
Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Omosino yaure kendo nyako aramuga jwang endo kogweno ero sa deko skal kanyo Brenda Prabich kod auchiel bang sa 12 okinyi maket kod maendi mano nyiso no dong kanyo dakika malirom 4 to romo kanyo sa 1 okinyi ni eri makawuono ageno ni ruma ber nyako aramuga jwang kamoro moro mantie okinyi maket kod maendi samoro koka ya gweyo nget kucho ichiew ing'iyo ni to dirot chalo nade tima chilari ade kiloso kiamsha kinywa breakfast kineni nyalo to dhi kura ng'eni nyikwa mama uto koro sewuok thoth nyithindo sewuok e udi thoth nyithindo sechomo skul kendo giwuok e chomo skunde mopogore opogore wakonegi maber kendo wagin e skunde Nyasaye oritgi ibe kori wuok nego chandri mondo mi oringi dhi tim achiel ariyo adek gi approach loro nyithind skul chopo kanyo no bende koro gichiegni loro school en throwback Thursday TBT Jumarengo Brenda Jumadhi speed modhi go malo ni kama ile gari ya Mira naona vile gari ya Mira inakimbia inasongeshwa nasema hiyo ikikupata inaenda na wewe ekono ngo jenge mundu miwarua kie yudo nono maroboke okinyire makawuono kaka pile
Wadhi chako kod oboke no romano mar Daily Nation. Kata kamano kapok wachako wamoso duto ni good morning. Chiwo nade kamoro mrama untie. Ngeno ruma bere county ma Kisumu, county ma Siaya, county ma Homa Bay, county no ma Migori, county no ma Nyamira, Nairobi county, county ma Kisii, county no eko ma Kericho, sub counties duto tema loso Kisumu county abiriyo, yes. Kod aboro. Gina boro. Kanyo medo Kadibo. And a small sub county. Ogeno nuru mabero kinyi maket kod ma. Weche mag nduro wiji kod inyo jose duogo Kisumu. Yes. Kori wuotho kitang. Sani wuoth kitang. Gokinyi kidhi tich. Koko chuno ni mond ahinya. To mond ka piny ose yawange. Yes. Koko chuno ni dok ot gotieno. Dok ka pod piny nyalo neno. Yes. To kini ya mabudho koni ibile gik ma kem kem. Kwa uangalifu. Inyalo bilo ge ot. Kuzo gika nyaka bilo ma oko. Oko mit ge ot. Awinjo ni gik ma kache gino ga mit ge ot. Gara mpira. Jok nega udi. Jineno ma mpira oko. Kama jing'enye. Chief JJ ma wuda ero nyal wudo mbei no wacho ni en nyako ne mpira nyaka very late. Yes. You know the reason? No. Inge mpira moneno kwanza en English Premier League. To wacho ni nyako nene nyaka very late ngich ngato nyanda wadgi e pap to en kaka chief. Yes. Onge gimango wach ne serikal ka ngato ndawadgi e tuke mag English Premier League kocha. Joero wageno rumo ber kawuono kata bero ni pi yandi omonjo ndalare adek mokalo chien. Gisebedo midhiero mar pi. Gisebedo ka gikala matek. And then wageno bedo kod wendo kinyi makawuono Mheshimiwa James Oyugi Were. Yes. Jaod bura matin ne Roma Nyalenda B. Nyawinjo ni olimo jo dunga nyoro. Neno kolimo jo dunga. Kod goody. Goody goodies. Nyobai. Yudo ka dhi kamoro nene ma imbui ka jodunga winjo maber. Wadhi bedo kod Mheshimiwa James Oyugi Were MC ne Roma Nyalenda B. Yes. Kapok gigong wach gidhi Nairobi. Bura nti Nairobi bura maduong' mar ODM. Ano chieng'no makiny. Chieng'no makiny. Yes. Ni neno rigiji? Aneno rigiji. Doge tek ta. Manager siasa rigiji oramo ni station 10 mar ukabila. Yes. Ingino ko ohepo penjo mo penje. Jawinjo ema openjo nikech according to janeno ema openjo. According to osebedo koloso, nzira osebedo ka kolos maber. O paint the Luo community. The Luo community. So joko penje ni to odwa wuoyo gi joluo. At the same time okoero joluo nyiso ni en ukabila. Yes. But ala ku jibu that question. Otwoni Ramogi TV ben ukabila. Okay, watch. Timo kongo mar Daily Nation kanyakla kod Standard watch modhi nyime en watch kutende koda nek kata ik mabende sebed kiko godo oganda e burnero mathany kar iko no ero kata limbo no ero mabende tigo ngima Kericho. Yes. Ka wach motelo Daily Nation en caught flat-footed again. On the brief, scandal, the shocking discovery of 32 bodies and not 14 initially reported by officials. Mainso ni ringre oganda moskoro se yude bur e gwenge ma Kericho kocha gin predict kod ariyo. Kok gin 14 kaka yandi olieki. Okay. Ini jo manogo report no wacho ni there were 14 bodies. Nyiso ni kare gimeno gikwano gi maber. Manyiso ni 32 ni could just be the ones on the shallow. Exactly. Wacho kanyo ni okay, and not 14 initially reported by officials in a grave at Makaburini Cemetery raises questions about how the masterminds of the secret burials circumvented statutory procedures that assign responsibilities for the compulsory registration of deaths, including disclosure of causes before issuance of burial permits to facilitate movement and disposal of bodies. This case as echoes of the Shakahola debacle that unfolding in court. Mainso ni sigana masani temre gwenge kuma Kericho paronwa weche mag Shakahola. Yes. Manyiso ni penjo mang'eny maro duoko pod ntie kotende koda oganda ma idhi nyime kod yugolo ringregi e kar limbo no ero mano ma iluongo ni Makaburini e county ma Kericho. King'iyo kanyo kod Mogajwang' ite mokwongo tie tipo mag jodito ma ochung' ne weche mag thieth. Kenya Red Cross ntie kanyo kanyakla kod apisas gi mag obila ka gitemo kunyo ringre kendo gigolo ringre buora nyakod Mogajwang'. Ite mar ariyo wan kanyo gi court quashes 8 million award to Wanjigi over erroneous obituary.
The Court of Appeal has quashed a 8 million awarded to businessman Jimmy Wanjigi and his wife Irene Nzisa, stemming from a false death announcement in 2018. Ano tipo kanyo mar jawala matuklo Jimmy Wanjigi kidimano ubedo kod jofwambo Ripri Fatwoli, new court official. Yes. The Employment and Labor Relations Court has declined. Nini dine maneno ema manyo. Dini kocha declined what we call. The Employment and Labor Relations Court has declined the issue urgent order stopping the registration and gazettement of the official elected of the Central Organization of Trade Union COTU. At the same time, 3 unions, representative teachers and medics have filed affidavit showing the petition distancing themselves from the case. Yes. Weche kata penjo mang'eny malo duoko bende koro sani koro dhi nyime kod neno kotende kod yiero mabe no yier godo Migosi Francis Atwoli kaka jagoro maduong' mochung' ne kotu kata riwruok makelo ratich jotije pacho kaendi kabede gisani moko kuom riwruoge makelo ratich jopuonj bende sani koro chung' mabor kod buche midhi nyim kod mako kotende kod weche maket kod mano. Ite mar adek wacho kanyo ni mass grave state agencies caught flat-footed again. Migepe go mago piny owacho gin mago bende oju kata ndiko korwako wuoche gitiende ginono ka ginyona nyona lot koro wangogi kotendre koda weche go eko mag kuonde limbo mabende noyiki oganda buora kot ataro mar chik. Shocked, I just want to read gimanie picha kanyo. Ano ambe omako dhoga. It is shocked Kericho residents view medical waste dumped at the scene of a mass grave where 33 bodies were retrieved on Tuesday. Oganda jo Kericho sani koro nyeo buok malich mokalo ka ging'eyo moko kuom yedhe go eko samoro no osetigo kata mokethre mabende kani koro witi kata oik mathany but limbo no ero kata kanyo mabende noiki oganda mok tin April 3 kod 3 kaino mabende ringruok no gole manyiso ang'onya kod mugejwang. Manyiso ni something happened, some operations was done to these bodies because bodies get plus medical waste or wiki at the same time. Nyiso ni something happened, operation moro nitimo ne these bodies. Manyiso ni en gima piny owacho ne gi duol kata ging'eyo sani nyaka koro ji bedo motang' tek. Ite mar ang'wen, Winnie Odinga's quest for top ODM post runs into headwinds. Friday, March 27th is shaping up to be a defining moment for ODM, with a bitter internal power struggle spilling into the courts in a showdown that could reshape the party's leadership and future. At the heart of this dispute are 3 complaints filed with the Political Parties Dispute Tribunal, which all questions the legality of key decisions made ahead of the party's National Delegates Convention, which is also scheduled for Friday. King give the NDC kirige kuma bende nyar maneno ga madun which is samaro DM ma seninde bare kata mane magoro lal go Migosi Raila Odinga mano mikae Winnie Odinga sani koro temo thoche mondo mi obedo ga mar jalupo gai edun visisa no ero mar ODM sigana market code mano thulo mari bodo mi soma iteni ere mar Daily Nation mano mar ang'wen itimara bich. Win for Tuju as court dismisses probe. Tuju en jal nero mas kamoninde kitano mar midekre no samoro nyalo buonjo gi chunye ka otenre ni do koro no wito kon nonro mowinjore nego bene timone. Former Cabinet Secretary Rafael Tuju yesterday secured a win after Nairobi court blocked police efforts to investigate him and conduct a search at his home, ruling that the application before it failed to disclose any offense. Maisha ni onge gima do neno ni onge gima Tuju osetimo marach. Onge richo manotimo. Onge richo osetimo mowinjore obila owinjore donjre kod pare. Yes. Mano mantie Karen bore Nairobi. Kata bedo ni sani koro ene kitanda mano bidekre kendo toke rame malich mokalo Brenda Tuju sani koro jal manyalo buonjo bang' dogolo chik ni obila were kod od Tuju.
Kabisa. If he heals and he comes back, he sues the government. I will do that exactly. Mano pacha. Nyakara mugde ite mara uchel. Teachers forced to pay cash for health services. Union say. Dul makeno na tijo puonj sani koro wacho ni jopuonj chuno ni orokre matute ofukgi mondo mi ochul weche go mag chendo go mag thieth banka sha koro rem. Timone gi chudo maket kon mano. Yeah. Kupet and Nat have previously raised issues about scheme. Kenya Union of Post-Primary Education Teacher Secretary General Moses Ndurima aneno tipo mar migosi Ndurima kanyo kabe sani weche ge kuma thieth dhi nyime kod chando jopuonj. Ite mar abiriyo Brenda wacho kanyo ni CS accuses oil marketing firms of hoarding fuel, warns they will be fined. Jatend migao mochung' ne weche mag modhi e pacho ka ni mano migosi James Opio Wandayi sani koro dhi nyime kod kwedo malich mokalo moko kuom johala e pacho ka mapando modhi kendo gin deso mana ne oganda jo Kenya machuo ka giwacho ni monge sani koro onge. They are taking advantage. Ka otenre kod alweny mabende dhi nyime Middle East. Sometimes it can be true. Kapo ni en adier Brenda ni johala gi ekipando modhi mano nyiso ni ginwa ni gipande makoro moseche makoro lweny mar Middle East orumo to gigolo modhi go kendo giuso nu e bei mamalo. Piny kanyo Kisumu anti-government protest victims awarded 38 million compensation. Mano nyiso nyakoro Mangajwang' ni jogo eko mabende nokedo e kinde mag lweny mabang' yiero ma higa mokalo kod higa mar 2023-2024 sani kolo nyalo yudo yueyo bang' ka doho ma Kisumu wacho ni ochul oganda manoyudo e nyirruok e kinde maandamano kata ng'anyo. Maandamano choko kata deyo ng'eyo kata mana mwalo wuotho gik Migori kucho. Yes. Kata mana asembora rida ka. Kagwinya ni maandamano. Mano to Kiswahili maging'eyo. Kiswahili maging'eyo. Exactly. Unge maandamano? Good. Ite maraboro kod ite marochiko. Wan kanyo gi lendo. Ite marapar. Marapar. Final stretch. Search for new KU boss down to 8. KU is the university. Kenyatta University. Iwacho kanyo ni the race for the next vice chancellor of Kenyatta University enters a decisive phase today with the second group of 4 candidates set to face the interview panel in a closely contested battle to lead the country's second largest university. Nyakoromogi thuolo mar manyo jal mabro bedo jatawe yore TJs e mbalariany ero mano ma Kenyatta University kata KU edwaro mabende koro chuchieng' odiochieng' ma kawuono kede mani to ere ng'ano ero midhigo kogno kendo bedo vice chancellor no ero mano ma Kenyatta University. Bathe kanyo Nairobi Hospital. Nairobi Hospital Board sues state over illegal interference, intimidation. Exactly. I knew this was coming. They really interfered. Tend kartiet ne Roma Nairobi Hospital sani to koro se wuok oko kendo donjo ne jodito mag piny owacho kod piny owacho wuon kuom donjore arieta kendo mbesore e weche mag tije mag Nairobi Hospital. Exactly. You support Nairobi Hospital? Kabisa. Ite mara par kod ariyo wan kanyo gi lendo motim kod Mount Kenya University. Kaiso bathe kanyo protest drive rise in police killings. Manyiso ni ng'anyo mosebed ka time pacho ka endi fuel kata dhiro nyime nek maoyaye mag polise be dhi nyime kod tho. Yes. Kotenre kod ng'anyo maket kod you can proceed. The country witnessed a sharp rise in police killings in 2025, driven largely by violent crackdown on protest. A new human rights watch report as established. Machoni duol moro makeno na tich oganda pacho ka endi koro sayango ni polise idhi nyime kod nego e kinde magitiyo kod teko mathoth kage rakre kod jong'anyo kata jomulungu kanim jomandamano. Watu wa maandamano. Manyiso ni seche ma polise owuok ni dhi rakre kod jomandamano obila kwan mag obila ma wito ngimagi e kinde ng'anyo maket kod magi gin mago ma koro ni malo. Owinjore odog piny. Police should not die on line of duty. Ite mara par kod adek wan kanyo gi lendo. Kaito ite mara par kod ang'wen wacho ni state touts gains in security reforms. Manyiso ni piny owacho sani koro setemo dhiro kata ting'o malo wechego eko mag arita ka salary increases, fresh recruitments, housing and modern technology. Manyiso ni
Polise kata jogo ekumo to ne weche mag rita kwe sani koro nyalo buonjo bang' ka piny owacho medo gi omenda mabalang'. Ka ntiere kwano obila bende koro imedo ndiki, utegi magidake bende koro imedo losi, ngima giketo bedo manyueny koro mga jwanga. Kia kono ma en adier. More than 10,000 constables are undergoing training, while over 380,000 prison officers recently graduated. Okay. Tipo ntie kanyo mar jaguru mungirore tendari to kwe mpacho ka endi migosi Raymond Omolo. Raymond Omolo. Oh, en kala Professor? Yes. Ite mara par kod auchiel Brenda? Ite mara par kod auchiel wacho ni Inua Jamii 2000 has lost its value. Mano pesa moro mimiyo jodongo 2,000. Sani, En 2,000. En 2,000 dawana yude. Was it helpful? That money is not helping actually. Okay, it's very small. And then again, okay, what they do is that so monomike konen 2,000, they pile it. Or rito months moko kasi bogo gi dichiel no biro koro nyalo dhi dichiel to yudo kata mar 4 months koro yudo 8,000. 8,000. Yeah. Ndalo moko nyo kalo ko ke yude ni to denyi dire nyime gi denyo. Ite mara par koda bich apagoda auchiel wacho kanyo kaka pesa mimiyo jogo eko makoro ekgi oniang' pacho ka endi kata senior citizens sani siling 2,000 no ero lam e dhok kendo ok onyal konyo jodongo e yo makare. Janeno ni Mbathaka owacho ni ok okonyi kika wache dhogi. Pesa matin. Omedu. It's very small. Dil chumi masani. Ite mara par koda boro pach josomo kod pach jondiko chakre kanyo kono mga jwang ka thuolo mare mondo mirangi. Kato wan kanyo gi oboke mabalang. Pach josomo kanyo en quality journalism will help drive Africa's growth. Correct, true. No Joshua Oigara. Oboke mabalanga no kanyo ka nyithindo gore adhong kanyo nyaka mga jwang kiero nyithindo nyalo ka thuolo mare mondo misom. Tuke go eko dhi nyime mbele kanyo kono mga jwang weche go eko mag chiemo. Wan kod kwan. Okay. The number of spoiled votes during all elections in a certain year was 86,052. What was this number? Voter expressed in words. Okay, this one is 860,052. See. First 3 digits from the other side. 1, 2, 860,052. Answer is C. 860,052. 86,052. 80,060. And 860,052. Yes. Mani chuoyo. Mano penjo mitimo nade? Achuoyo. Ichuoyo maber. During the COVID-19 outbreak, number 7, the number of people vaccinated in 1 week was 887,694. What was the total value of digit 8 in the arrow? 8 and mine 1, 2, 3. Imedo 0 e bathe kanyo. 1, 2, 3. Kodo no 8 no. 80,000. Ikaw 8 no. Timedo 0 digits giru chote ka 0 te. Oyu biro. Hundreds of thousands, no way. Tens of thousands and tens of thousands. Tens of thousands. What was the total value of digit in the number? Nikoro mogo jeng no temo mana pacho akod weche go kuma kwan ka pondi pod wanya paro gi gini osegore kod mwaka osegore kod ang'o? Kod mwaka. But kod we were sharp. Itino mara par kod chiko ntie goro kanyo mar cartoon aneno kanyo kebe mopogore opogore OPP. What is OPP? DPP. Yeah, DPP. Director of Public Prosecution. Aneno kanyo ka tuju nie bathe kanyo to bag moting'o weche midonjo nego nie dho bur chal ka ngima chieng' lware bur malo kocha aneno Amin. Isi Amin? Yes. Amin ni malo kacha. Douglas Luwe. Oneno ka Amin neno ka
buche moket ne tuju chal kima is flopping off lwar oko. Yes. Upenjo kanyo ni gituto Amin gi Douglas Kanja plus Murkomen. O gi Murkomen, correct. Yes. To gituto gipenjo ni why won't they fit? Gipenjo ODPP. Okay, ODPP gipenjo ni kwani weche go nyal romo mondo mi otwe tuju. Exactly, gikunyo buru ne tuju. But buru ma gikunyo ni gi charges ni. Charges okrom do buru. Magikunyo. Exactly. Ka thuolo man mondo mi non boro mar cartoon item mbele kanyo en pajo somo kod pajo ndiko. You did the yesterday's one or myself? I think I did the yesterday's one. Yeah, you did. Tarik 26 dwe mar adek 2016, McDonald Mariga sends a sold-out Nyayo National Stadium into rapture with a stunning goal late in the second half to hand Kenya 2-1 victory against Angola in their African Cup of Nations qualifier. He was soon after sent-off with a second yellow card for inappropriately celebrating by removing his shirt. Here, teammates Dennis Oliech and Bob Mugalia joined Mariga in celebrating the goal. Just Jamilo. Okoyeni golo shati. Cheko owacho mama. Don lawe kano golo lawe ondikna. No golo law maoko to law maiye as a message above everything. Mano tiyego. No me manelo card. Yeah. Obedo wand. Yeah. No better. Get kanya la ono to. Bele kanyo tiere weche go kata lendo mopogore ko tono mari mondo mi non. Itema prayer ko dario. Gini gi prayer ko dario. Wan gi weche go mag counties. Mombasa MP Mishimboko says women are living in fear, asks police to end killing in Likoni. Wazo nitie weche ge mag nek mabende sani koro itudo go bila mabende osebede kinego go ganda gwenge koma Likoni Mombasa kocha Jarumbura Mishimboko yuak. Turkana? Turkana County, Wachoni County tightens rules before resumption of oil production. Chike koro tuwe Mishimboko gwenge koma Turkana kapok weche ge koma kunyo mo odhi nyime gwenge koma Turkana kocha nyakoro magajwang. Weche ge koma manyo ratiro. Wachoni retiree faces jail over his failure to pay child keep up. Jal moro ma bende osetieko weche ge mag tiyo ne piny Kenya en a senior citizen. Sani to koro inyalo dhi twe bang' kwepo ratiche ko bang' kwepo chik mane do chiwo ne mar chiwo rit. Okay, no menda kende. Rit. Mar chiwo rit. Ko wach rit to menda madhi e pachi ajo manyiri ge. Exactly, everything is money. Mar kwebo kendo kwepo weche mag chiwo rit ne nyathi mabende no yudo kod miyo moro oko mar kejo obvious. Now he owed that woman 1 million. Tinin go. 1 million. Take manade. The woman is Itena ma prayer ko dangwen. Ni donkey transport crisis looms as sanctuary Closes. Animal owners urged to be patient as county officials address the matters raised. I don't understand that. What matter is it? As anxiety builds across the world over fuel supplies linked to war in Middle East, fear of a different kind of transport crisis are unfolding in Lamu. Mentioning Lamu, Ponda is actually of mode of transport. Okay, the closure of the only donkey clinic threatens to paralyze the primary mode of transport in Lamu County. Aelewa. Campaign for UDA tickets in Emurua Dekir in Top Gear. Siasa gwe mag manyo komo iro mar Emurua Dekir kama ne Jarumbura Joana ngeno no wetenge mane sani koro ose makucheng. Yes. Kabende koro ganda manyo tiko madun bisisa mar UDA. Turkana County koche wachoni alarm as MCS skip assembly sessions. Legislative activities and oversight of the Turkana executive have been hampered by a persistent lack of quorum of members of county assembly, missing plenaries and committee sittings.
Nange joma koseyier to dhi Nairobi makata duogo mondo mikoro gitim tijegi. Msicha ni katika pesa nadhini Nairobi. Binti kumagi haya moko. Turukana. Hapo si Kenya. Ubor. Gina koro gwenge madho mana chag ngamia. Gima ndo changa. Changa to giero. Chag ngamia. Turukana. Chak mar ngamia. Turukana gi changa. Awano. Hey. No, I'm just trying to protect them from you. Okay, because you're fighting them. Nigi madho changa. My sister is married in Turkana. Obo madho changa. No, she's not. I don't know. I don't know. The exact way you are now defending your sister. But the story the exact way I'm defending your Turkana from madho changa, because that would be hate speech to them. Oh. But they are doing it not because they want to. It's a way of giro cage. Okay. Changa changa cage. Kako kecha. Pero kese mermatinto pachusela. Cambo is wasting those people. Itema Proko Dauchelo, when rent hits 100,000 inside Nairobi's gentrification wave. Yes. So report market kolmano en item noero enoboke mabalan. Yes. Ite mambele kanyo lweny mantie pinje go eko mag oko. Trump approval rating hits new low amid war. Yawa. Apenji. Jidhaot lakini jotela gutu ruma in spacious places and yeah, these people just meet, they do their meetings, they talk and they fly out. And they take tea. At Iran denies negotiation, saying Trump is talking to himself. Hey, Iran ogoluko kekoro. Iran odagi. Trump wuoyo kende. Trump dwani mondo giket peace. But Iran odagi ni ok gidonje peace makata. Weche mag waranti tema 28. So through my non-trade rights to clear cargo ahead of KRA portal close. Yes. Iteno Roma Prekodo Chico gin ka kombenda ringo e buore Nairobi. Kanyakla koda bume madongo Pradek agaja meli kodo kwano. Pradek koda chiel lendo magwel ni gweko matindo. Oringo nyaka Pradek koda riyo. Pradek koda dek. Wangi jogo magoro lalgo. Ya magoro lalgo anu nyadendi manitiyo Kenya Revenue Authority ka indi. Rebecca Asimu. Maktolo Kibet. Kaptulu mlo mirang weche market kod mago onge mantie gwenge makalu Asuna Ouda. Brigadier Joseph Asuna Ouda. Alendu. The cottage leaves Umash Funeral Home Nakuru on Friday at night vigil at his home in Alendu, Buanda Village, Kadibo Sub-County, Kisumu County. You know Alendu? Sure. Yes, Alendu is on your way to Kisumu town. Actually, where we branch, can we making of that? Oh. That's what that town in the middle of Alendu. Jitemer Pradek koda ngwen wan gweche ko mag tuke. Ano tipo mar boyfriend ni? Ja golf no. Olomo kodi. Kenya no Mwathi Gasheru. Brando kudwa Mwathi Gasheru follows the progress in the which go come back South Africa bentie kanyo. You don't want Mwathi Gasheru. These people have money oh. Na mbona amevaa belt ya yellow anyway. Yellow. It's not yellow. It's brown. This belt is not brown. It's brown. You know what you know, ma. Naona belt ya yellow. Yeah, it's a brown belt. Itombele kanyo, why keep Kino Classic organizers have opted for Wavelight Technologies. Ndibo somo report market call mano. Mpicha tuko gikomaga goko bende ntie itema Pradeko the beach from Nairobi to Osaka. Osaka Simba Japan. Star Omulo Simba set for Star. Japan move. So Osaka kan Japan pod area kan gigo. And pin community tipo mar Leopard goalkeeper Katasa Humphrey vice with the homeboys Masava Glen. I know Masava. Oh, what's wrong with Masava? Masava Glen. This kid was just in Kisumu Day here a few days ago. Now he has moved to national. Now I'm reading them on newspaper. That's what we call professional football. Itemogik Manweche Gekuma Tuke. Estonia for first time as international milestone looms. They
tero wa pinje ma oko na At least today nimeona story ya maboys wa Kenya, mostly tunaona ngo nyirika. Nyiri mang'enya. Chris wampewa coverage today. Italy risk third straight World Cup upsets. Mano ewecho ge kuma ben nitie iteni erika to boke ni eri mano mar Daily Nation nyakon magajong. Mapipi wang'io boke ni eri ma Standard. Yes. Oboke ma Standard nyakon magajong weche chala. Kanyakla koda mano mar Daily Nation, weche mane nitie Daily Nation mbele kanye mantie Standard. 14 bodies that were buried according to initial reports. 33 bodies authorized discovered after exhumation at Makaburini Cemetery in Kiricho. 25 bodies of children that were found in the mass grave according to investigation. Migosi Opio Wandae ite mara reo ko wacho weche ge ko mag modhi mbende wasesomo Daily Nation kocha. Kotende koda ma ng'ato wacho ni mo onge, ng'ato wacho ni mo nitie, moko pando modhi, so mekendi ite mara reo. Yes, diplomacy. Hotel scuffle involving DRC First Lady fuels tension with Rwanda. Hey. Tensions between Rwanda and the Democratic Republic of Congo DRC threatened to take a new turn on Tuesday following a scuffle at a US hotel involving DRC First Lady Denise Tshisekedi. Tshisekedi. She's beautiful. Tipone, huh? Tipone anything. Oh, okay, to point no nyen. Orlando. Ite kanyo kadwa bete. Ite mara dek. Race for 2026 Kalasha Film TV Awards hot up. Manon tie kanyo. Ko thulo mari mondo mi non weche maket kon mano. Weche mag ringre mane ogolka. We were kept in the dark, police say, to questions over mass grave. Ne ok ging'eyo. They were never told anything. Kericho referral. KRG should mean KRC. Gimu moja gono. Oh. So I think it should be something. Kericho something. It should be Kericho referral. County. Hospital. But I know how most hospital nigga get this thing of KRC. Means something. Report mountain record weche mag Tuju ka beniti ite mara beach Tuju to appear in court as DCI bid to search his home is denied. Katobedo ni migosi Tuju koro nyalo yueyo kendo weche mag diseto ode koro mago do chungo kata kamano court to podi doare. Ite mara uchel AG and Equity boss summoned in probe on billions lost via e-citizen. Attorney General mapacho kaendi sani koro nyalo biro lware tao malando banka sani koro idwaro gi mondo migidwok penjo kotende koda omenda mabene sani koro lal eyotudo mwanya sani e-citizen. Omenda maromo 9.4 billion. Hey, yawa. Awinjo ka ng'ato nyiewo wero moro ni jotelo chamo barabara matero ji Singapore. Ati wanakula barabara ya kutupeleka Singapore. Weche mag ODM tie bathe kanyo. ODM rival factions vote to hold parallel meeting tomorrow. Angeyo. Sisi ndio sifuna ginibe kinyige mari. Kingibuchgi. MPs urge to take action on audit irregularities. Rubibo somo weche ge kuma telo makare. Ite mara biro wakalo nkichin lendo ite mara boro ben lendo ite mara chiko. And then lendo ite mara pal. Publishers warn tendering delays will hurt grade 11 textbook rollout. Fear is mounting over possible delays in the delivery of textbooks for the Pioneer. Grade 11 class under competency-based education. Yes. Maiso ni buge ma biro puonj go nyithindo mane grade 11 sani koro nyalo biro bedo kod ng'ikruok kotende koda midhiero mabende sani piny owacho ahinya tetend bigo masomo kalo. Anenda pisi mano mar KICD tie kanyo, Skill and Ethical Society.
E weche ge koma mabalang apiny kanyo education weche mag somo learners risk dropping out as 8 billion feeding gap bites. Weche mag chiemo mar pidho nyithindo e skunde sani koro nong'no nyalo dhi nyime kod muodo nyithindo kotenre ni pesa minyalo jolgo weche maket kod mago sani onge. Trans Nzoia, farmers get free maize seeds. Over 231 vulnerable households have received a certified maize seeds to improve food production and security. How did they know they were vulnerable? In Mombasa Kucho, heads call for more resources. Primary and junior secondary schools heads have highlighted a raft of challenges in foundation learning. The Kenya Comprehensive Schools Heads Association Chairman Fuad Abdallah said. In Naivasha, residents face relocation again. For the umpteenth time, residents of Kihoto Estate face displacement after Lake Naivasha water levels started to rise again. Itema pa korario ntie pajuso moko pajundiko goro mar cartoon tie kanyo we are good to go. NLC Historical injustices. My historical injustices. Kidima duonga ote. Yama kagari oidho to onge koro ngwech manyalo dhi. Penjo, the question for the day and penjo moka wona ni should government reintroduce fuel subsidy? Should the government reintroduce? I don't know. Fuel subsidy? Maybe. Actually, no penjo. Weche gi kuma glony manya sani INT tema bele kanyo par kora ngweno bok mabalang bentiere kanyo ka otoro mar moro misom. Weche moke county so bentiere tema par kora uchel. Slain scribe keen still waiting for compensation. Yes. Who is a scribe? Slain scribe keen still waiting for compensation. Manyiso ni anyuola mar kata wede kod osiepe mag jafwambo moro manonegi sani koro rito chudo. William Munuhe Gichuki. Journalist William Munuhe was killed 23 years ago trying to help U.S. arrest Felician Kabuga. I don't know him. There were 23 years ago I was still a kid. You were still children. This person called Felician Kabuga is a name that has been in my ears over the years in the radios. Okay. The Rwandan fugitive was wanted for his lead role in the 1994 genocide in Rwanda. William Muna Gichiko, who was found dead in his house at Karen Estate of Nairobi. On January 17, 2003. Where were you? 2 or 3? I was in 2 or 3. class 3. You were in class 3. 2000 I was in nursery. Nadhani nilikuwa nimeanza. Nilikuwa nimeanza kusoma. Kwa bado. Nilikuwa nimeanza. Bado nilikuwa napunguza mapua hivi. Penye kanyo Kakamega? County finance boss faces arrest over 11 million debt. The High Court has issued a warrant of arrest against Kakamega County Chief Finance Officer for failing to pay contractors over 11 million for service rendered more than a decade ago. A decade is 10 years. Itema mbele kanyo ntie weche motenre koda weche mag siasa no tipo kanyo mar Mika Martha Karua kanyakla koda my good friend Charity Haluki Ngilu, and she's still there. Kenyans warm up to a woman president. Latest survey shows. Tangulin. Why is Ngilu Martha president? Martha si Ngilu. They're talking about Martha. Si Martha ndiye anataka. Huku sikia kisema Nyakachi. SULWE. And that's why they are saying, women, you are your own enemies. Angomita mrini Martha hizi kwa orezo. I'm still supporting a woman. SULWE is a woman. No, but that was in TZ. What? You don't know the Kenyan SULWE. Who is that? 043. Wanga. Chaya mwenyewe. Wanga. That's not right. It's not right at all. 3 men arrested with Kenyan birth certificate. 3 Somali nationalists have been arrested in Garissa County in possession of a Kenyan birth certificates. The anti-terror police unit believe 19-year-old Abdi
Abdi Hafid Mohamud Salat, Miski son, age 17, were in the possession. And Najo. And Najo. Let me start. The anti-terror police unit up to, believe, 19-year-old Abdi Hafid Mohamud Salat, Miski Hamud Hassan Salat, 21, and Najno Mohamud Hassan, age 17, were in the possession of, in process of acquiring Kenyan national identification card. What's wrong with that? They are not Kenyans. If they follow due process. They are Somalis. What's wrong with them being Somali and Kenyan? Well, they didn't follow the due process. President don't know the malokocha nyocha mwacho ni bro work gikendi bro migi book. But I think there's another way of giving them a book. You can't lie that you are born in Kenya when you are. No, you can't lie. You just change your nationality. It's allowed. Exactly. But what they should stop doing is stepping on our flag. No, you see, by the way, they should stop that. But you see, these ones, they were arrested with a Kenyan birth certificate. They are not born in Kenya and they are lying that they are born in Kenya. That's illegal, though. But they should stop stepping on our flag. Atwoli and team gets reprieve after court declines plea. Atwoli ko nyala bonjo. Onyalo dhi nyime kod mielo rumba. Iche mara par kod boron telendo. Gini ko nyaka iche mara par kod chiko iche mara prario weche magoala. Iche mara par kod achiel kako meda ringo e bombe pogore. And then iche mara iche mabele kanyo gin weche ge kuma goala mapro ringo. Brenda weche botemre pinje maoko. US sends peace plan as Iran opens Hamas non-hostile oil vessel. Kautulu marimono misom ntige kikaponi yero weche go ko ma timre pinje moko idwa ng'eni lweny madhi mantie Middle East ni dinade. Middle East en pinje jo salama. Why do they love war? Violent. Itema pra kod ang'wen agaja mili kod kwano lendo ntie itema bele kanyo. Gina boke mabalang motingo weche go ko mag dak kod ute lendo ntie mbele kanyo. Pradek kod achiel oil ni matino tindo land kanyo ordhi nyaka pradek kod ariyo pradek kod adek nyaka pradek kod ang'wen pradek kod abich ya mama garo lal godo Miriam Chepkorir Sadala Clement Hanis Musumba Caroline Wangui Mwaniki and Nicholas Mutini Kivuvo. And Belakanyo and Lendo Nyakor Magajuan, Nitima Pradeko la Biro Gin Tuke, Magsiku de secondary, if I'm not wrong. Nitilo Muting on Anigan, Nitino Mapod teach. A new king awaits in battle for Rugby 15's glory. Leach. Menengai High School celebrate after winning Rift Valley Region Boys Rugby Final against St. Anthony. Menengai won 12-5 at Nakuru High School. And then 5 more national champions and reigning East African kings will collide in high school stakes quest for lost glory. Rugby 7's national champions Kinale will take part in girls Rugby 15's competition. Sidindi Mixed Secondary School, Diana Atieno in action during the Nyanza region Rugby 15's girls final in Maseno School. And then Pinkanyo pools. Boys Group A, St. Mary School Yala, Nyanza 1, Kwale High, Coast, All Saints Embu, Eastern, Upper Hill, Nairobi. Group B, Kisii School, Nyanza 2, Menengai High, Rift Valley, Bungoma High, Western, Mangu, Central. Kautulu marimono mi non weche go iko mag tuke ainya to momieno skunde go iko mag senior school. Yes. Kata secondary. Kanumia dugo gino senior school of Tamama. Itemar pradek kod aboro, pradek kod ochiko. Weche mag tuke pod la kanya kod Magajuang. Ikautulu marimono mi ni aneno kanyo Mohamud Salah. Sometimes it's best to look for the other way. Yes. Mohamud Salah will leave Premier League Championship Liverpool at the end of the season. Mohamud Salah walk? Walk Liverpool. Nyakolo Mojong, magi kaka weche ne chalo kendo magi weche mane nitie nonro mar oboke okinyi nieri market kod malo. Dakos kalo kanyo mok
tin ne 41 bang' sa achiel mar okinyi. Actually osedonjo 42 bang' sa achiel okinyi idhi maket kod wako joma choko dugo. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo sa 12 okinyi nyaka sa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore sa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chendo nendo mar orindi mar siasa mana e Color TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Color TV nikech ma e odwa.
Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod SULWE MOKINYI. Kabende SULWE MOKINYI menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny,
Be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi? To gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny? To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyonwa siboi kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth? Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto iyudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyonwa siboi kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre saa 12 mar okinyi nyaka saa 3 okinyi, to mana e wang' jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.
Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Tok bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod SULWE MOKINYI. Kabende SULWE MOKINYI menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny, be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny. To bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno
ka ikeloni koda Joash Odhiambo Mitola. Magi duto yudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar Sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crepes, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre sa 5:30 nyaka sa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore sa 10:30 ma midhiambo nyaka sa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Kabende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Koda weche gweko mag siasa, dongruok mag siasa pacho ka indi kanyakla koda mamoko. Mokwongo wadwa ng'eyo ni to nyoro jatend duond bucha mar DCP Rigathi Gachagua ni entiere od fwambo moro ma is our sister media house kendo ni winjo ka kit kaka ne twagno dhi nyime. Oganda jo Kenya nyoro nyeo temo wacho ni kiko chopi. Aneno ka oganda mathotha ne temo neno ni kiko Od fwambo no akang'eyo ni ne gitema neno kamano just because they knew what would transpire. Ne ging'eyo gik mano timre go jo Kenya no seng'eyo. Anyeto jo Kenya mawuok e oganda jo Kanyana. Yes. Kendo nye gitemo sundo malich mokalo od fwambo no ero ka gikwaye ni koyie to kik gi host migosi Rigathi Gachagua. I saw no sense in hosting him. I don't see any problem. Yes. I don't see any problem. But you see, yes. Fwambo, kata od fwambo, wan kaka jo fwambo, one independent. Yes. Yes, wanyalo host any individuality, any personality. And being ni jatelo no emano request. Actually, is the one who requested. That's what he said in the interview. He was the one who was requested. Mondo nyobede hosted. Yes. Yes. Then he's saying, ngat mi wacho no request or wacho ni you invited me. But that's not the big issue. That's not the big issue. The big issue nge kanyo kata ngeno bedo invited kata na mano request mago nyaka timre. But Rigathi Gachagua is just a human being like any other. And he's a politician just like any other. Yes. An gima ng'eyo ni e siasa onge sigu mosiko. Kiny nyalo poka Rigathi Gachagua mago dembe kendo. Weri gi kiny, who would ever thought ni Migosi William Ruto ne nyalo bedo siep oganda jo Kanyana? Ng'ama nong'eyo. Koro kata Rigathi ma bende sani koro wacho ni en mana gimoro nono ni. Yes. Kiny ni wawuoth kode. Exactly. So aparo ni kinde duto ka wawacho wechewa mag siasa wabed jombola, kik wabed joma kera weche ahinya ma bende nyalo hinyo ogandawa. Exactly. Kwan nono mana matut weche bende no wacho dichieng' manyoro kata no bedo heated debate kamano kod senior council, senior friends mo bende ne timo tayo chieno market kod mano to ne wawinjo kendo ne wabedo kod mor kaka ne interview no dhi rigiji network kod oganda jo Kenya. Kaka network kod oganda jo Kenya. Mago biro kinde gi ekima no maduon buchisa mar ODM chanore mar bago romo margi mar national NDC. Yes. National Delegate Conference. Romo no makiny. Ma itimo icheno mar biro bago odiochieng' makiny. Kabende National Delegate Conference ni eri en mi biro wachie weche goeko mi kaki biro tadon buchisa no ero mar ODM.
Ne gidhi loso kanyo bende gidhi podho jotelo go manyocha oyier manyien. Yes, gidhi ratify moko kuom jotelo mabende no puodhi kod delegates. Saso gidhi wacho moko kuom gigo ma gidwaro kaka gidhi ringo 2027 nyisi kaka gidhi e piny owacho. Kaka gidwa table there. Ang'o ma gidhi dwaro. Yes. Gidhi dwaro deputy. Gidhi dwaro ang'o migepe adi. Yes. Apani mage moko kuom gigo eko ma duond buche sama ODM nyalo biro dhi yiere. What do you think if they decide to say ni we are going 50-50 parallel? Wanya bedo kanyo. Mako yudo jatend piny owacho to yudo jalopne. Moyudo jalopne. Actually if they do that, dikelo ywarruok manyien. Exactly. That's just going to bring a most so actually gino di moso UDA gino di kelo akete nango odi kelo wedea moro ni josiasa nyalo chako realign mopogore. Exactly. Team makoro sero migosi gino kendo nyalo riwo jokocha Geoffrey Kithure Kindiki bro wacho ni want to koro okwedwa oko. Yes. Okwane laino ero kata kamano wageno mabiro neno ni romo ero mar ODM mabendi geno mar bago odiochieng' makinyo dhi nyime yo makare kata obedo ni kweth machielo mar ODM bende wacho ni gibende kiny gidhi bedo gi romo gidhi bago kod bedo kod rombgi ka bende giwacho ni Geoffrey Sosi no wacho ni they were not invited e romo no but aneno ka jakom mar ODM ano Mikhael Gladys Wanga but wacho ni they were invited. Everybody is invited e romo no. If somebody can table a letter of invitation, kusone gibedi invited gi phone call. Kanye makora kia. Or a text message. I don't know how they were being invited. Officially, no gubeni bedo in. Actually, you know, if they are members of ODM, there's no invitation. Ngamalu ungi ga kidwa chieme odu. Meaning the process of tedo no kende oseluongi. Okay, what do they do? I think they just write maybe a memo. Why? For everybody. A memo for everybody. Jomode katugendo ngamo invite gi. Nobody. I don't know whether they want that. So that tells you they are not part of this ODM. Gidwaro invitation because if they are part of the ODM, they're getting one after the other of things happening in Roma. Migepe bompugoro pogoro sechako mabiro neno ni ojende odhi nyime kod ndikore kaka jogombule pachoka. Wachore ni osebedo ka wachore ni nyadi mathoth wacho ni vijende wan mane social media gisang'anyo ka wang'eny to ka koro ji pongo line koro ji go kura to yudo iromo mana gi moti kura sa kura rumo chon nikech ojende mang'eny ok dwa wuok oko. Ma en chenro ma pani biro konyo maybe mondo mi vijana wuog oko okaw kura. That is true. Ibo winjo kiwacho ni ng'enyne jok magombulu gin jok mar age. Yes. Wuonewa owetewa madito man dala moso kumigo ambulu gin dala. Actually kawuone county ma Kisumu tuko kadi chenro no dhi chakore kawuono e county ma Kisumu they are going to mobilize people mondo mi odhi ondikre kaka jogombulu kawuono. Apani mano en project maber ma bende dhi timo odiochieng' ma kawuono. What gino mar biro neno ni to chenro no dhi nyime yo machalo nade e counties monego be ni time to en chenro mecha wacho ni tae kod ng'awa gin riwruoge gin riwruoge to ahinya en vijende e county ni kima Kisumu neno kanyo ka jatelo mar gen Linda Ogweno ema giwuok gitayo weche gi eki mar biro neno ni people wamechukua kadi they are carded mondo mi ginyal neno ni kochopo chieng' ma iling'o ombulu to gimbe gin gi kadi to gibende gin tie kod kadi. Just as gima nyawache chenro ni eke ni nyadi mathoth vijende kata riwruoge mamoko osebedo ka wuok oko kendo chako gimoro mabiro maber. Remember kana even the movement mar Gen Z, it was okay for the vijanas but the moment ma politicians odonje gini ma siasa moro chako donje iye matin gigo kethore kendo lal. Koro nego benita ginade. Onego beni ka vijende wamua ni gitayo gimoro to they should do these things parallel mo giweyo siasa donje iye. Exactly. Magi chako wero mara tuta mara gagin tuta mara one time. To aparo ni ojende komithuolo mondo mi ondikre kaka joling'o ombulu en ginero maber ma bende samoro nyalo biro konyo e pacho kaendi. Moko ni siasa gin siasa migo mana e mesa e ndara e barabara to samoro go siasa moro ni kori ling'o ombulu mondo mi obi olok ngima oganda jo Kenya tonge kata nyalo biro bedo ni technology mokalo kaka isewinjo
ojende siko kwa ni ka giyie to giwuogi. Giwuog oko. Mar neno ni to giyudo kadi. Exactly. They are carded. And then Brenda wach mar kericho ni bende wach masani koro dhi nyime kod bogo ganda. Ahinya to kotende kod bedo ni ringre buora gin mago ma bende koro podi dhi nyime kod yudo. Just as ma pacha. Kik ng'ato bura e pacha. Mama na pacha no tang'eni podi timo. According to nyithindo sebedo kalal. Actually waneno ga kata mane mbui kilando nyithindo molal and whatever nyathi ng'ato no kwal nyathi olal. Yes. Then kiyudo ka joma no yud ringre gi kacha they are 25 of them are children. Yes. Yes, jomodong gin joma dito. 25 of them are children. Yes. And then inya paro picha mane oket ka e one of the itoboke ma waneno kanyiso ni kama no ike jogi. There is another buru moro matin kama bende no ike some medical equipment. Yes. What does that tells you? Mano nyiso ni maybe ntiere nonro. Exactly. Ntiere jogi kako nego bedni kaka jothieth gi otudre kod ik kata nek mag jogi. These are not just bodies mowuok somewhere kata mar joma maybe nini joma joge gi poka whatever kaka ni paro. According to me I think something is going on, some business is going on. Magi gik matimore e pinje ma oko waneno nyaka Kenya kane wan gi that issue of selling organs, human organs. Yes. Maybe Giloso go mwandu. Kenya wacho koro nego. I think nonro nego otim mondo mi oneni to jogi bende kod funde gite. Actually that is the first thing. Onego tim aneno nonro mar ng'ento jogi be gin gi funde gite. Is another form of shakaola. And then here in Kenya gik moko timora tima kasto la kamano. Kala. Paro issue mar joma no yudo kware. Yes, exactly. The 42 women mano yudo kware. Exactly. Ninga mano only one man was charged for the crime. And the man no epo jela karango nyaka zani po kunge kumentiere. How is that even possible? Mage moko kuom weche nyakoro mgajwang mabende wadhi nyime kod luo nuo kiny ni market kod maendi wechego koting'o nyaka weche kotenre koda wechego ko mag niko kadi mabende tayo koda jodito jotelo mopogore opogore. Adwani wakaw yo machuok ka waduogo to wang'iye wach mag niko kadi ni matin. Yes. Alafu to wang'iye ni to jofwambo wato gin mage mabende giluo no kinyiri makawuono. Dung en just doyo. Kachilo koda kan Brenda Avenue. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Odiochieng' kodiochieng' yamb siasa kudho ma opogore opogore ka jotelo riwore kod duond buche siasa kaachiel kod riwruoge mag siasa bende mopogore opogore. Kaka japiny be ing'eyo kaka yamb siasa ringo e pacho kaendi, to gin dongruoge mage mowinjo bedi ni iyudo kaka japiny, to bende gin jotelo mage ma ochung' malaro lemo ma opogore opogore mabiro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen kochakore saa 3:30 mar otieno ka ikelo ni koda Joash Odhiambo Mitula. Magi duto
yudo mana ka okalo e chenro nendo mar orindi mar siasa mana e Kala TV. Orindi mar siasa kik bai. Kendo goyo lwasi boy kwatho donjo e kanisa nyaka jomihero koro pogore. En gino makare mar chako odiochieng' gi ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Bende wakelo ni jipo mag muma koda puonjruok mar leson ma itayi gi Pastor Charles Odinde. Riuri koda an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam e chenro mar sabato maler ngeso ka ngeso chakre sa 12 mar okinyi nyaka sa 3 okinyi to mana e wang jowi mar Kala TV nikech ma e odwa. Malagamano nya kwa mga juang kamaro mentio kinyi ni rima ket kod maindi wanetelo nero mara dek kendo mugi kechero ni rima ket kod mandi paro no wasewacho ni wantie kod chenro mar Niko Kadi mabende dhi nyime kamoro ni mondo wawinji to chenro ni eri mar Niko Kadi ni to en chenro machal nade nyakor mga juang achiel kachel adana mona tudra kod achiel kuom jolony kata achiel kuom josiasa go eko mabende tayo chenro maket kod maindi boma ni rima duong' ma Kisumo. Linda Ogweno oyawore okinyi maket kod maindi to Kisumo chieo nade Linda ka thuolo mondo imosa jokanyanam. Oyawore ahinya gikuma antie yo kaosh koni Kisumo chieo maber kiani ne studio kanyo uchio nadi wachio makare wachio maber Linda to weche mag arita kwe be ngin mago mabende nye piny orugo odiochieng' manyoro ok ang'e ni udhach kod ginade kaka jogo eko ma josiasa kendo jokendo ratich oganda. Erokamano wan ka wadach Kisumo kae kawuono ne jogo marowere ne wawacho ni wan be wadwa bedo kadi tiende ni wan be wadwa dhi kawo kura koro wa mobilize jogo ma rowere Kisumu County te ni mondo kawuono giwuogi gin be gidhi gikaw kura. Sirikal osebedo ka wacho ni jogo ma rowere okaw kura to koro waneno ka wach ni lokre kendo watemo juogi ni kadi ni risasi ntie lweny moro mabiro mbele ka 2027 to kadi ni risasi midhi tiyo go de lweny no koro wanyiso jogo ma rowere ni woguru Kisumu to duong wan wadhi chokre town kamiluongo ni Uhuru Park ne jogo makia Uhuru Park kadisi machon kaka nwang'echa kwase chokre kanyo twaridre twadhi sports ground alafu waluo kwa dhi Huduma Center koro ni jogo mantie town manyalo romo kodwa wachako gi saa 4 gokinyi wakwayo ni mondo bi to oken kata rowere nyalo bedo ni in be in kanyo to pok igoga kura yudo ni achiel jowete wa ma for one reason or another pogi kauga kura gin be waluongo gi to ntie jogo mabedo nyalo bedo hero ni giloko kuma gigoe kura maybe gin godo to gidwa loko koa kanya kakata gin be orwak gi to orwako jite koro wabodhi to adhi Huduma Center to IBC bokonyowa no kaunya kapatik manwa se di IBC mwa pimo negi mwa nyiso gini rowere kiny biro to gibiro ka githoth koro no kwayo gini mondo gilose kaka ginyalo savo jogi mapiyo mondo kik gibudh kanyo nikech ntie nyaka jogo mabiro sa lunch jogo madhiwe aweya tijgi lunch time to ringo to biro to kaw kura to dok koro nwakwayo gi ni jogo nego ni ka gibiro to giyudo service mapiyo to gidok kaka wan kata gi students moko mag KMTC ne ginyiso wani gibiro lakini gin ginyalo mana yudo thuolo lunch time kata Kisumu be duong te jowete wa mantie Moroni Awasi kuonde mopogre kata hero ginika ginyalo bedo ni koro gino ginyal chopo Kisumu town
ground. Wanyiso gi ni gidhie e office mar migao mar IBC kuonde mopogre opogre mantieno. Alafu kango chopo godhiambo to koro wadhi neno ni to koro jumla odhi nango. Wan kaka rowere kawuono en lamo wani mondo ji 1,000 okaw kura. Koro mane gima wasebedo kwa wacho to wasebedo kwa mobilize sana gimiluongo ni mbui, social media kacha. Waseluongo jowete wa left, right and center. Sana jomantie college, jomantie universities. Waseluongo gi left, right and center. Kendo wan gi geno ni gini dhi maber, Nyasaye dhi tele, weche gi dhi maber. Linda ne ojana moro masamoro ntie boma kaendi to konge maber kamoro iluongo ni Kadisi. Maybe nyapimne gi maler ochiegni gi kanye mondo mi ging'e ni oganda ang' chokore seche go eko gi kanye ka wuoth chomo Huduma Center. Erokamano. Kanyo iluongo ni Uhuru Park. Jomoko ne luonge ni Kadisi machon. To ka koking'eyo en kidhi e court mantie Kisumu kata office governor opposite kanyo nitie ga pap mantie kanyo no. Kanyo miluongo ni Uhuru Park mane nyinge ma koro official. Koro adwa kwayo ni jogo ma moko ng'eyo kuma gibia kanyo to gipenji. To kata koking'eyo to awacho ni wa kanyo to wadhi sports ground. Jowete wa moko dhi bedo sports ground. Koro ka sports ground ema yot ni tinyalo dhi tiritowa nikech kata tuwachake to biro sports ground to wadhi Huduma Center. Koro mayot ne ng'ama rowere mawinjowa. Manyiso ni procession ema dhi chakre sports ground ko chomo Huduma Center. Ochakre Huduma to biro sports ground. Ochakre Uhuru Center to biro sports ground. Koro officially sports ground ema dhi chakre kodhi town nikech kanyo be ing'e ni nitie office jomatiyo nitie kaka wacho nitie court kanyo. Koro ok dwa her ni wa interfere nikech jogo be nitie tije gi ok dwa her ni wa interfere gi jogo matiyo. Koro sports ground ema nyalo wacho ni officially chutho wadhi chake officially kwadhi. To no wacho ni kar romo to ne Uhuru Park. Koro king'e Uhuru Park to bi lakini kama wachake officially ten sports ground. Adwa penjo kanyo Linda ni to chenro ni utime mana kawuono kende koso nitiere odiochienge moketi ma wabro neno ka gima kama timore kech pok wachopo 2027. Erokamano. Kawuono chako kawuono ma nyalo wacho ni wachake. Ok onyal bedo kawuono kende nikech kwang'iyo jogo mabedo higni 18 nitie pile. Aya jomoko kuomwa pok oyudo ID, moko wacho ni nasedhi ma apply to pok oduogo, ginyalo gombo ni gikaw kura kawuono to nikech kaka wacho no gi okang' ginyal nikech ID gi pok oduogo. Koro manya kadhi mbele. Gimomora gi wach ni be ni IBC wacho ni mass voter registration chakre Monday. Manyiso ni kochakre wuok tich to kendo IBC dhi bedo kuonde mang'eny. Koro wadwa kelo gini e ward level. Koro iboneno wakwadhi e ward mopogre opogre, iboneno wakwadhi e colleges mopogre opogre, universities mopogre opogre. Magi mawadhi timo kendo 30 days mar IBC no wadwa bedo kod gi modich kabisa. To Kisumu kae wawacho ni wan be wadhi kawo okang' mambele mar hakikisha ni ng'ato ka ng'ato kawo kura, to hakikisha ni duond ng'amiluongo ni ng'ama rawere yiero mabiro duonde owinjre. Linda penjo madabed go mogik en ni uwacho ni utime boma ma Kisumu to nitiere other families mabedo ga neglected. Okang'e koda gibe urwako gi mondo mi giwuoth kodu gindikre kata un kod chenro machielo ne gin street families ojende modak e boma. Ibi paro ni gin kod ratiro mar ndikre? Apari ngin gi ratiro mar ndikre to kendo timbre maber ni gini dhi bedo town. Ka nyoro kanyo nwa wuotho nyaka gi flyers. Nyoro saboro nwa wuotho gi flyers ne ji kwanyiso gi ni biuru. Magin be ang'e ni wach no chopo negi e yo achiel kata mopogore. But koro nikech iwacho gi an kaka Linda dhi kawo patik koro mamara mabe koro dhi kawe kaka usika. Nadhi hakikisha ni kwayo ma justas iwacho ni mar jogo mani street families gin be gibire wach ni to kendo akwayi ni mondo biluonga mondo kora mi feedback ni wach ni no dhi nang'o to kwayo ni mani kwayo no ere duoko man godo kakoro watimo evaluation kaka gini no dhi. Erokamano ni Linda Ogweno mano bro luwe yone ero makare. To kinde mano wuotho ka utero report ne ojende dot ka dot. How was the reception? Jine rwako unade kata ne girwako paro maket kod mama chal nade? Ibro paro ni Migosi Raila Odinga no seninde bade kendo oganda moko ne wacho ni big ni Raila seninde bade gin koro dwaro margi mar gombulu onge. Ineno ko oganda dhi wuok oko mar gombulu higa makiny koso nitie to moro e chuny oganda?
ananeno ka wach ni dhi lokre mbele kae nikech manosewe Raila Amolo to notemo kaka nonyalo kaka dhano to gino mane miyo sana joma rawere ok ne dhi kawo kura gi jomoko ma nyisi be ni inyalo yudo ni ok en rawere ten bonge kura yudo ni jano ne wacho ni ere tiende mondo adhi ago kura no chal ka gimo seyier na ng'ano madhi bedo jatelo to anyise ni kata kokigo kura pod jomoko dhi go kura koro ikaw patiki miyo jomoko mondo timango mondo goni kura. Mar ariyo wacho ni siri ni numbers tiende ni kwa ng'eny to gino kata ng'ano mwadwaro ni mondo wayier dhi donjo nikech odhi bedo gi namba mang'eny to kwa we kabisa mokwa donje to ng'ano mokwa dwar ema dhi timango ema dhi yudo telo to kwa kati mano wuotho kwa chiwo flyers gi wayudo ka wach ni be no setelo nwa mochopo sani sana joma rowere ntie mbi moro magibedo godo ntie kaka gidwaro gini makata jomoko nyisi ni wuona gi jatenda mondo yiena mondo abi ti adira kama lakini ng'eny gi to ne hakikisha no ni gidhi biro iyudo kata miyo moro nyisi ni an gi kod gi ariot adhi wuoyo kod gi ot mondo kiny gi wuog mondo ibi aneno ka mbi mar bedo gi telo kata gombo mondo wabed gi telo maber kata Kisumo kae gombo no oselor to japiny ni kode kora ni yiero mabiro an gi geno ni yiero no dhi bedo mopogore kabisa kendo wang'ni aneno ka rowere dhi wuok mang'eny mondo gichung'e kombe mag siasa kendo wang'ni aneno ka jogo ma wanyalo luongo ni jotelo mabeyo kata ma jopiny ne nyalo dwaro mondo obed jatendgi emidhi yiero mabiro dwakwa mana IBC ni gin be gijiwa wan watimo kaka korwa kaka kata civic educators kata mobilizers gin be koro gimak lwetwa mondo migao kanyo kwayo wa mondo odhi maber mondo weche gi Kenya olokre to Kisumo be obed maber. Erokamano Nyalindo Gweno kuom kawo thuolo mari kendo lero ne oganda jokanyo nam. Part of the last question manada penji chal kimise duoko en ni jotendwa mani office kod mago mongi office madito ginto ne response gi chalo nade kotenre koda chenro ni eri ma udendo ni niko kadi. Governor ma Kisumu Professor Peter Anyang' Nyong'o, jalupne Matthew Chingo Willy, jaod bura ma Kisumu Central Migosi Joshua Odongo Ron, MCS mopogore manu uchopo kuom akingi ni mage manu uchopo irgi to duoko ne chalo nade. Linda kwatieko. Wan ng'eny ne wachopo ir jogi komiluongo ni migao kata mbui to wana joma wachopo irgi waneno ka response bet to kata just as king'iyo social media sani neno mana ka jatelo mora golo poster ne ondiko ni niko kadi manyiso ni gin be gichwalo majni gin be giwacho ni an be asekawo kura un be kauru kura koro sani kata Kisumo kaseneno jotelo mang'eny mantie gi kata magombo donje telo ka ng'ato ka ng'ato wacho ni niko kadi koro gine gini kata kango gichopo kaka to gini gi support kendo gijiwo kabisa. Wach ni mogik noganda jokanya nam Brenda dibed kod penjo? Aonge penjo an gima dakwa ni jogo mawinja ukawuono wadhi bedo IBC chakre saa 4 nyaka saa 10 godhiambo manye thuolo mondi yud kakibiro ka in gi nyathi matin nyalo miyo ng'ato makni manye thuolo mondi bi mondo ariwre gini kaka nase wacho ni kokinyal chopo to dhie IBC machiegni kodi mondi chop kanyo to ponono ni nitie wach mora madang okikaw kura chieng'no nyiswa mondo seche makoro wachako mass voter registration wayudo kaka wachopo ni nikech wang'ni wawacho ni onge ng'ama waweyo kwang'iyo jogo ma owete wa mama kaka jo kuche kocha waneno kaka ndalo kura giwuok mang'eny wang'ni wan be wawuoge mang'eny mondo wayier jotelo madwaro koro kawuono wuoguru te kapo ni nitie wach mora ginyalo gocho ni justas kata ginyalo gochonwa mondo wayud kaka wakonyo duto teto Nyasaye ogwedhwa Nyasaye ogwedh Kisumu County kendo Nyasaye ogwedh pinywa ma Kenya. Erokamano Nyalindo Gweno ilere yonero makare kendo wakwayo maber ka wang' usechokru to gonwa dhok mondo wachopi. Erokamano inyaka goni simu agoni erokamano Kala TV mos na jowinjo. Erokamano gikawo mos ni Linda Ogweno. Brenda winjo kaka Lindo lero weche maket kod mago yonero mopuch kendo malere mrich moka Linda ka Yes. Niko kadi ok Linda kadi. Niko card. You know, Swahili ni I'm still getting to terms with this one. The card is the voter whatever. Yes. The card ma registration. So wewe kama wewe niko na kadi better shorten to niko kadi. Oh, you see it was disturbing me to know. In Kizungu no chanda ng'eyo ni to niko kadi ni to what is it? Ngechana keyo ni niko na kadi. Koro gitemo wacho ni oganda duto kato jende owinjiro wuogoko gibed kod kadi. Yes. Mamano bende gidhi neno ni giling'o gombolo. Ing'eni kadi ni
then ing'eni nyaka ibed kod ID. Nyaka ibed ni in gi kipande, inyalo ndikori kaka jago ombulu. Yes. Maka samoro kionge kod kadi no ero, to samoro ndikruok kaka jago ombulu nyalo biro bayi. Yes. Aparo ni mano en project kata process maber. Kaka winjo kwa penjo wan kod geno ni rowere dhi wuok mondo mi gidonje chenro maket kod mondo mi gibed carded. Aneno ka jotelo buora nosechako chenro maket kod mano Brenda, kendo ne gineno ni gitimo ang'o, ni gibedo kod kadi. Waluwo jofwambo magwa kamoro amora ma gintie okinyi ma kawuono Brenda. Achiel kachiel producer marwa aneno ka Goblis Ochieng' tie yamo. Goblis oyawre okinyi maket kod mairu gi kanyo okinyi ni eri, to ang'o miluwo ne oganda jokanylambo okinyi ma kawuono? Geno lucho maber Justus kachiel gi Brenda e studio gi sani. Wach mwaluwo piny ocho maber. Wach mwaluwo en ni Manyalanga jopiny ocho kod Abuok gweng' ma Badis kata center mar Badis. Pole. Ang'o mosetimore Badis? Badis nitiere jaduong' moro kanyo okwanye bende kowito ngimane e bath ndara, koro gimokelo mare onge ng'ama oseng'eyo. Koro mane ma piny oruwo Justus kod Brenda. Uluwo kod tendo bila mar biro neno ni to en ang'o mane okelo tho mar jaduong' maket kod maendi Goblis? Kang' ochopo sa 7 to kodhi mang'eny sa 10 to jopiny ang' ni bed kod ng'eyo matut kokalo od fwambo ni mar Color TV e wach mar tho jaduong'no. Erokamano ahinya Goblis, adaluonge ni Brenda. Nyoro be nitie bura mane iluwo Tom Mboya kotenore mane otele kod jaod bura ma Rarieda Migosi Otiende Amollo kod ne neno ni jopiny ratich yoriti. Ok ang'e koda ni gilo bura maket kod ma? En wuoth mosechakore ma iwacho ni jood bura kata kamiti mar od bura mochung' ne weche mag ratiro mag oganda, mano Justice and Human Right Affairs, kotele gi jaod bura mar Rarieda mano Migosi Otiende Amollo. Kod nyoro ne gibago romo matut e kar tiegruok ma Tom Mboya, kama bende ne gisomo paro kowuok kuom jopiny, kama bende e kindego ne gimiyo jopiny riekni ma bende onego gitigo e kinde mokelnegi gik miluongo ni Public Participation Bill mondo gikadhi. Gin ang'o monego giwachi mondo ging'e gin ema gin gi teko e kinde mag loso chikegi. Koro en wach mane osechakore e alwora ma Nyanza ni, kanyo ne giwuok Kisii, kendo kargi mar ariyo kata kaunti mar ariyo no ne en kaunti ni ma Kisumu. Ne gidhi kamano, gidhi Siaya, to kuok Siaya gidhi Busia, Bungoma, kamano Justus. En gima pod ikawe pach jopiny mondo ne ni jopiny biro bedo gi teko cha mar loso chike e kind. Ing'eni chike en gima bedo amended, like atemo wacho ni en gimoro ma kone ng'ikruok moro e chik to jopiny biro kanyakla wacho ni ka nitiere kuok moro wadwa ni onego obed kama. Koro mano e gima ne jaod burano temo kono jopiny. Erokamano ne Goblis. Jatend migao mochung' ne weche mag nyithindo e pacho kaendi Mikae Hana Tembo bende nitie boma ma Kisumo, remand iluongo ni Children Remand Home, kanyakla koda PS mare Karina Geng'o. Wageno ni magi be moko kuom weche ma samoro dhi chweyo wang'i mondo yo kako okang' mabiro neno ni ratich nyithindo oriti kata motwe. Mago weche manyono aluwo nyoro. Jatend migao mar chenro mag nyithindo, jagoro mogirore e chenro mag nyithindo maniluongo ni Mikae Karina Geng'o kotenne kod kamiti od bura motenore gi weche mag rito nyithindo, kaachiel gi jatend migao mar chwech kod mar chweche kata kit chwech mano Anna Wendot. Nyoro ne gichopo boma ni midima Kisumu e kar rito nyithindo momaki mano ma iluongo ni Kisumu Remand. Koro kae bende ne gineno chal mar ute ma irite nyithindo gi ni chalo nade. Ne giwacho ni ute gi gin gik mano chak ger chon kata noger gi chon, ka koro gi sani chal mar yok ber irite nyithindo. Koro gino ma piny owacho kata sirikal mamalo dhi kawo okang' mar neno ni ogund utegi obedo mano madewo ngima nyithindo kaka yo mar rito nyithindo go eko momaki. E kindego bende jatend migao mar kit chweche Anna nowacho ni obiro neno ni nyithindo duto mosekawo dweche maewa 6 obiro we kendo do pacho kaka chik dwaro ni nyathi moro amora momaki kokawo dweche 6
e kinde mane rumande ng'ino ok wach ni gin e jela e kinde ma gin e rumande to kosekawo dweche 6 tiduoke pacho. Kamano bende nowacho ni nitiere nyithindo moko mawuok e pinje mag libamba omaki gi pacho ka, lakini ok gin nyithindo eko ma iwuok Kenya. Koro gin bende ibiro ne ni nyithindo gi oduok e pinje gi. Kamano bende ne giwacho ni e kinde ma oketgi e kar rito nyithindo momaki go bende ibiro ne ni giyudo somo makare mana kaka nyithindo mamoko maki. That's good, Brenda. Kata obedo ni omake nyithindo te nigi ratiro mar somo for education. So kata komaki kata mana joma dongo neno ka register ga magitim ga nyaka piny madongo. Exactly. Go please kapok awe idhi. Gima nyaka koro ing'e ni Tom Mboya ma Kisumu ni ok en kar tiegruok. Tom Mboya ma Kisumu en kar romo. Kiwacho ni kar tiegruok ma Tom Mboya to pach ng'ato dhi mana Homa Bay. Kar tiegruok ma Tom Mboya ni Homa Bay, Tom Mboya University donge. Ema go Kisumu ni apuonji puonjruok osiko. En kar romo tu. En mana kuonde mibage rombe. Kama mibage rombe nyalo madhe gimo madho ka kodija. Jasa sanze kapok awe inyalo yiena mondo awach mae mwatemo luwo ne joganda bende kar dak ma Obunga nyocha waketo ne jopiny kae weche mag onge mar arita kwe kar dak ma Obunga. Ka bende nyoro jopiny nowuok kar rombgi ka giywak rach mar arita kwe e kar dak no. Bende ne giseyo OCS ma Obunga kata stesend obila ma Obunga kuom sebedo calling eneno ni keto weche mag arita kwe. Wacho no yule tije. Ne giwacho ni ng'eni wan wawache kaka jopiny wache. Ne giwacho ni OCS osebedo ka yule tije. To mana wan bende no atemo mondo wawinje dhok OCS ma station obila ma Obunga, lakini no ayudo ka pod onge. Koro en wach ma pod wan temo luwo ne oganda ma Obunga ka achiel gi mano ne sadi mano manye no go please. No amanye kar sa 6 to no yudo ka pod onge ng'eni embe samoro wuok odhi e tije ne moko. Mano kuno maduong' ni OCS pod onge. Okopondo nu. Ng'eni ofis mora mora kidhiye to yudo ng'ama ochung' ni e dho gate to koni kama to mane mikawo. Koso Kiswahili machalo go please. Alisema hawayuko. Ero kabare nyago bliss kendo wami thuolo mondo mi chako odiochiengi nyalo mabende timre tung piny Kenya koni kod kocha Brenda. Koro wadwa go ng'wech nyaka kaunti ma Migori kama wadwa ni mondo wamanye osiep Brenda achiel iluongo ni you know him? Gor Collins. Yes. Watema ne ka wanyayudo Gor Collins kinde momanyo Gor Collins nero iwinjo moko kuom gik mag Bliss onyisowa arita kwe. Weche mag arita kwe tindo da bedo ni every morning ikwanyo ji. Ikwanyo ng'ato kotho every morning. Nyiso ni koneni kiwuotho kawuono wakich kata kiny ne kwanyi. We are not sure koda kiny wayud kingima kata kisesoe. Police kata tendo bila onego tim manyalo mar biro neno ni girito oganda jo Kenya. Oganda jo Kenya ko witngi magi yore manano. It is the other day mane wayudo ni moro no kwany you said. Yes. Tom Mboya. And then kawuono bero moro chako kwany. Kwany kendo. Aneno ko kwanya tudre kod Gor wa Gor chalni ni gong'wech nyaka donga jwang' dhi achiel ariyo adek iwinje? To awinje. Gor wabo manyi odiochieng' seche mabiro mbele. Wadich nyaka donga jwang' jofwambo dich. Yes. Iwinjo ka en live. Tami winjo kama entie no. Chalo ng'ama ni. En e Prado. Adhi. Ogo ng'wech mondo mi omany onene nyikwara Mugajwang' oyudo weche gi kaka gitimore, jomo timogi, gimomiyo gitimogi, sama gitimore. Niko kinene Kala TV to kara okotimore nade? Okotimore. Nyakoro Mugajwang' mago moko kuom weche mabende ne waluwo odiochieng' ma kawuono ka moko kuom gi oting'o nyaka weche go mag tuke mabende dhi nyime kama oting'o tuke go mag skunde sekondar. Nitie gima oganda wilga go ni nitie gima miluongo ni science fair mabende dhi nyime. Yes. Bende utime ka dika kwa. Science ka. Nok girumo. Pod gidhi nyime. Mago be dhi nyime rang'iny go mag nationals kendo nyithindo wanakuwa wabunifu, creative and innovation. Creative, yes. Yes, mago moko kuom weche moko mabende
Wadhi nyime kod chwe wengewa mondo mi warango odiechieng' ni rima kawuono. Kata kamano Brenda, en saa adi kanyo? Aneno ka dakika osekalo kanyo, do mana dakika 6. To romo saa 3. Romo saa 3 mar okinyi. Nonego bed ni wabedo kod wendo marwa ma en jakanyo mar ODM, kata kamano ndege osekawe. Yes. Oringo dhi Nairobi. Jaod bura ma Nyalenda B. Jaod bura ma Nyalenda B ne onego bed ni bedo ka, kata kamano kotudre kod mago mok nyal ngeng'. Ne wachano ka dhano. Yes. Mondo mi wabed kode ka gokinyi, to Nyasaye bochano kaka Nyasaye. Kotudre koda wechego eko mag assembly, kanyakla koda chenro mok nyal geng', Mheshimiwa Oringo odhi e ndege mondo mi gifugi dhi Nairobi. So, the good thing ni no communicate. Yes. Mano gima ber. Communication is key. Very, very key. Nywa winjre kode mwapanga maber kaka office, to koro mokinyi ma kawuono ochako go simo. Yes. Kowacho na achiel ariyo adek oyudore gidwaro gi assembly matin, bang'e to gikawo kalapapla. Yes. Gichomo Nairobi, NDC mar ODM. Mama makende mabagi kucha. Dong ng'ato kokwang'uno kamano time nade? Iwene. To wang'iyo ni odiechieng' machielo biro bedo nade? Exactly. And emomiyo wabo tieko chenro kod kanyo kod Mongajwang', wadhi kelo ni chenro mamoko par ni nitiere kanyo ma bende dwa luwe asani. Bang'e saa 5. En saa 5? Yes. Obedo kod chenro mar Chuny Wach. Ma ibiro tayi kanyo kod nyadendi Brenda. Weche manyien chakre saa 7, saa 10, saa 1, saa 3 mar otieno. Kichaki nena kendo koke weche manyien. To warado saa kiny saa 12 kiny. Nyakoro Mongajwang' kineno duto luonga ni Jesa Sadoyo, an mana wuod Seme pok aloko. Kachiel koraka an Brenda Agenyo, Nyasuba Nyanam. Iti nyalo loko. Dogi nyaka widhi. Nyig thuru akaloko. Let's do it another day. Wachak watimo odiechieng' machielo. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore? Obed chiemo manyasani